Umari Nash. Kiri sani suchi bwana suchi yom. Ichala mana gini. Angama weri go. Bwana ndalo mana sucha chalo gi marini. Bwana yudo pesa bwana. Sani ngena chamo gik mamit marai. Ango gini. Ini gik mamit. Gimamit manyalo wacho en pai. Ikia po kia. Ini kia gik mamit ome. Ko mago be gik mamit. Awo. Ini gik mamit in. Bwana ni atwa kare wagochi ni gimamit. Ana ngi gimamit wagochi ni kata madam ba mondi winji kata penje ni. Nyisa Gimamit mondi winji. Oma popo kumeto mera oma popo Kenya pili gik mamit. Onge gimamit. Wagochi ni. Gochi ne. Mbele wanyalo pingo rendi Gimamit nango. But ini ngama nyako busi bise gocho ni nyama nyako mipenje ni ya. Ni Nyisa Gimamit. Mera ne mago gik moka gochi ne ngama nyako nikech an mokonga nge Gimamit dongani makoni. Wagochi ne madam moro kama mondi winji bwana iti wi walo. Ido penje. Dongana penje ni mondo Nyisa Gimamit. Done bel. Ma ena bebu ni. Hello. Tata, ayuno? Ayuno? Irio nade? Intie maber ne? Kama intie de maber? Bode mito me. Goro. Yawa amene awuok e tich kora dhi ot. Kora gocho ni agocho mondo inyisa Gimamit ya, Nyisa Gimamit kata gimoro achiel kende. Nyisa Gimamit yawa adhi ot koka tieko tich. Apendi. Why? Sorry, oh. May God not allow them. Ave akare madam atimo mos. Mane Gimamit minyalo nyisa. Ioro na pesa Ioro na school fee do kinita ni Gimamit. Gimamit mane. Ole ya. Wi ko nyadiri. Oh. Bana mangati simu ni ana nyisi ni okairo ga date ni tenda na bana ngakia Gine I will call you. Will call me do. Tu koro angama sete more mi koro ikori tima malich kama go siepe apenyi mana Gimamit minyalo nyisa ichako down na kia what man en mane ikiana na en mane nyisa no. No penyo no penyo magi. Wane go siep na ni. Jabe. Nyisa Gimamit. Intiere aniluonga no mari. Emma baby nini obiro omiya simu ni no aminore amine gimaber giyani Gimamit monyalo nyisa ko kiena chiemo dango kiena nyithindo gi school kiena red sani poko chulo Gimamit mane ka ben gi Gimamit enge mane gimora ben go Mamit Gimamit gik miwacho go twa winjo but be ine gi gimoro Mamit enge mani kanyo okay go nikech Gimamit biro kaka poge kaka obiro obedo Mamit obedo male okay matieno biro but koro sani okagolo pesa koro Gimamit onge. Okay. Koro aol pesa mondo miya Gimamit iwach na Gimamit no. Orwa. Mondine ka wacho ni debe na oro pesa do wacho Gimamit. To do bet ni oro pesa di wacho Gimamit no. Da wacho ne. Wach koro in miyo. Koro wachwa mondo aor pesa wa. Wacho Gimamit no chuth. Wase. An kae dong awinjo gino. Mondo koro siepe ga osangilia. Osiepe. Wakana wacho poko oro na pesa. Weri koda chuth.